Nitiere koro gik makamago emomiyo sirikal nodonjo nitiere bodies mang'eny majiwo kendo matemo geng'o gik makamago. Mar ariyo mathiro gik makamago en koso chiro chichni kuom gik mwaloso. Kidhi kaka Muhoroni sub county. Muhoroni sub county yudo ka gipuro niang' kendo nitiere okepni ma mine chweyo kaluwore gi initiatives makanyo. To ka gikoso chichni kuma ginyalo use gige kamano, ing'eni thiro chuny joma mine. Emomiyo ber ka nitiere initiatives mag sirikal osetemo kabisa, nitiere so many bodies makelo kendo makonyo joma mine uso gik makamago. Yes. Koro joma mine nyaka mi nafas mar loko ohala gi chuny mokwe. Kendo nyaka giyud training. To ka gikoso training, mago be thiro joma mine. Koro training nyaka bedi, nafas nyaka migi, nyaka manye gi chiro. Iwinjo? To kata nyithindo manyiri mabiro kata mine ma pod tindo tindo. Nitiere gi kuonde mang'eny moyaw mek tiegruok. Ma kidwa puonjri saloon, idhi ti train, vocational training, tidhi ti train, tibedo gi gimoro e lweti. Ng'eni ohala kaka mek saloon onge asara. Ibet piny to ng'ato suko wiyi to tekoni gi sa emang ne kelni pesa. Yes. Koro gik makamago ka joma mine kokoso, tiyudo ka ohala bedo matek. Yes, ohala bedo matek. Samoro nitiere kaka ahinya jok matimo ohala, wacho ni tek mondo olor ohande. Awacho ni kelo tiegruok moro koro okete kamoro ni joma mine odhiye. Ong'iyo to wang'a loro ohanda ni gi yuto madhi yudo kawuono nadhi e tiegruok. Nitiere yore